ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu en gamorna mar bedo kodi odiechieng kodiechieng wagoye mbaka wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno kendo amor mokalo ni wenda osechopo e studio abomiyo gi thuolo mondo mi ginyiswa ni nyigi en ng'agini agia kanye gilonye weche mage kaeto kokwa ketho sakata matin wadonje twak achiel kachiel. Abu chako kodi machiegni. Okay, an iluonga ni David Onea, Migori, aja Migori, an daktari to wantiere kaune program mar penj laktar. Yeah. Ni daktari mar? An clinical officer. Okay, clinical officer. Yeah. Ero kamano ahinya. Machiegni? Ginyinga Levi Onyango Juma. Anan laktar molonye wechego mag tuoche mag dangni mag paro. Kendo kwang'iyo to speciality mara en mwaluonga na addiction science. Manyiso ni watiyo gi adila ahinya gi jogo manigi shida ma ikelo gi tuoche mar tiyo marach gi yedhego mamero ji kaka kong'o to kod yedhe mamoko mamero ji. Wuodgi makala kendo kawuono mor kan kod Ramogi kae Ruth. Wamorga wan bende mar bedo kodi kendo kawuono ikelonwa bende wuod Migori mondo mi wago mbaka kanyakla nikech ing'e ni weche mag ngimagi inywako negi. Iyudo ka ng'ato mako komachielo to wadhi nyime kanyakla e yo makare. Adwa ni mondo wang'e ane midhiero mag kong'o pacho ka ine mabiro chako kodi seche mwacho ni midhiero mar kong'o pacho ka kaka clinical officer mowuok e gwenge mag Migori ma bende math wuok ne mopogore opogore kaka piny libamba ma Tanzania kod kamano chal nade state chal nade e county ma Migori. Okay, an kawuoyo about kong'o anya chako gi kuom an owuon nikech an asebedo victim mar ng'ama madho kong'o ma kong'o osekete situation ma amanyo kony ka amrek mayud mabedo e position ma sani antiere mar puonjo ji kaka midhiero mar kong'o gi richo mag kong'o gi kaka oketo ji mondo kata ka tiji mitimo maber kong'o nyalo moni timo kata gimoro amora mipango mondo itim e ngimani kong'o nyalo moni timo kasto kendo ket paro moketie iparo ni timo gima ber kare jok maneni oko neno ni ok gimitimo ok ber. Ma kong'o nomiyi chandruok kane pok ibedo clinical officer koso kisebedo clinical officer e kore kanye mane ibede kod chandruok midhiero mar kong'o? Okay, an achako madho kong'o kana ntiere kodong 1 month tatimo KCSE mano miyo katimo kata maths paper 1 mana timo paper 2 tatimo subjects modong go makata kaka nonego bedne ayudo grade monego bedne ayudo no kayudo na ayudo B+ to nan sure ni nonego ayud kata A student yeah. Koro nikech madho kong'o natimo penj ka gi oko mar school koro concentration mana bedo go kata mar revision mondo atim gik makare naonge go. Kaeto kisemadhe nyaka form 4 ka ama okitimo penj kaka dwarore kata odoko ni grade bende nokowuok marachruok nidogi ichokori gi kar kanye ng'ama nochoki? Bang' mano nayudo chance mar join KMTC Kisumu matimo course mar clinical medicine and surgery to makar tieko 4 years an natieko around 6 years nikech natimo ndalo moko aweyo koro nokachikora gi somo tir. Mantiere ka ponono ni ng'ato ok tiyo gi kong'o e yo marach to nitiere kaka nyalo rocho ngimane kata progress okang' monego bed ni ng'ato kawo ok nyal kawo kaka dwarore nikech rochruok mang'eny. Mana dier nikech ing'e ni kong'o gi formula ne seche ma ng'ato madho kong'o kodonjo e dendi kwanza donjo gi obedo absorbed gi stomach kwanza seche ma kapok ichamo gimoro to donjo e dendi mapiyo. Koro seche modonjo e dendi to donjo e liver kosewuok e liver to donjo e different parts of the body ma kuonde go te affect. Koro kodonjo e brain okelo gimiluongo ni encephalopathy. Encephalopathy koro en pathogenic changes matimore e brain seche ma kong'o ochopo e brain. Koro bang' mano gik mitimo en inya paro ni timo gik ma right kata timo gik ma wrong ng'at maneni oko kata ng'at ma passive kata ng'at ma dami chance mar timo gimoro maber nena ni ok nyal konyo jakong'o. Ne in a student adier kong'o ni nomiyo kiyudo A but ne in a student. Dakika matin wawuoyo kodi to romo nyisowa ni ne in nyathi mariek mokalo ma apani en ote ne jonyuol kachiel kod nyithindo manyalo bedo ni ne chenro ni gelak seche gi ni kong'o nyalo mesi up gima nonego bed ni yudo moro ok inyal yudo nikech kong'o kichako madho e seche mok kare. Daktari, chal mar kong'o e piny Kenya ka chal nade? Chal mar kong'o rach. Dhano madhe sana. Sani statistics manowuok higa mokalo manena kado golo mar kaka chan kaka mar kong'o chalo to ing'eni statistics kwang'iyo kaka ground obedo nyalo bedo ni sani be kata ni nyalo bedo statistics manyo golno sani en oidho matin to statistics ming'iyo ok ng'i kata jok matiyo gi kong'o
ing'iyo jogo ma osebedo addicted e kong'o, ma kong'o cha osedonjo e dendgi ma koro gibedo ang'owa addicted. Koro statistics ne wacho ni 3.1 million Kenyans tiyo gi kong'o, mosebedo addicted e kong'o. Mano general statistics manyogol. Ae kiduogo ing'iyo statistics cha mayot yot, Luo Nyanza sani ka nineno jogo maneno habari, uneno ka dhano tho sana gitiyo marach gi kong'o ma iloso e yo moko puodhi, kong'o miloso e kor gweng' e yo moko puodhi. To tho gi be yudo kosedhi malo. To ineno ka tho ma ikelo e habari kamago gin mana mowinji. To nitie moko matimore atima kae gi kae nikech kong'o ntiega ginyalo kelo gino maluongo ni sudden death. Kako wacho ni kong'o sami se madhe to dhi e stomach, to dhi e liver, to aeto oringe del oketho nini. Kong'o nyalo ga kelo gino part moro ma kendo kong'o no donje samuti kode kamano noero en ga adundo mar dhano, chuny. To sama kong'o se donjo e dendi kikete especially nitie poison moro man ga kuom kong'o kanyo manyalo miyo adundo ni gwecho matek ma inyalo ga collapse kata yudo gino modwa chalo ka heart attack. Waluongo ga ni sudden death. Mano kendo bedo ga one of the effects. So ji mang'eny tho kata mane e club kuonde gi e yo makamano, lakini magi neno ka koro statistics mok timre nadi mok chopi. To kawacho kaka chal mar kong'o dhi mang'eny ahinya, to gino ma kendo dwa keto addiction mar kong'o oidho malo sana en higano mar 2020. Kuma ne wantie gi corona. Sama ne corona nitie covid noket lockdown, countrywide lockdown, especially Nairobi koni kuonde ma wuoth ne ng'eny. Lockdown chande gi pressure manobiro diere mane wan gi covid nikech nitie jogo manowito tijegi, nitie jogo makoro ne gin gi freedom mang'eny, time mang'eny ma idle nikech ok gidhi tich. Nowacho ni working from home. Iyudo ka entertainment e yore mopogre bende ne nobiro mobedo matin. Koro jok manok ong'eyo kaka ne ginyalo deal gi those changes manobiro abruptly nikech yore mag covid go. Dhano nochako madho kong'o ei ot. Ma idhi nyiewo kong'o tubiro go e ot uketo koro omadho e. Jonyuol nochako madho kong'o ei ot nikech koro ing'eni jaduong' samoro zoea ni kowuok e tich to baro kamoro okawo mare kore kodhi timre nadi. Sama gigi duto ne timore, nyithindo be nolor go jonyuol e ot kae. Koro observation learning e psychology wacho ga ni nyathi somo gima neno ka janyuol timre nadi. Koro gini nomiyo oket ji kamoro achiel ma jonyuol, nyithindo neno ka jonyuol madho kong'o e ot, aeto bende nokena short period of time. Mano duration mano miyo ji notiyo gi marach gi yedhe mamero ji, to kata mana kong'o kende kata mana moko go janyuol, jogo mobedo addicted e ndawa, nyako madha ndape no sama winjo ka riyo timre nadi obiro ne. To gini nomiyo increase mar jogo matiyo marach gi kong'o nodhi malo sana. To mineno ka koro sani chandruok no dwa bedo mang'eny kidogo, kendo aneno ka sirikal osekawo okang' mopogre mar deal kode kaka sani obedo. Mano timore higni madhi mana 4 mokalo ema pod sani koka matunda ne neno gima notimore no kaka ji ne obedo gi lockdown, ji mang'eny obedo kod dang'ni mar paro yo mane ginyalo kwegodo go pachgi kende ne en mar kong'o. Kae to point moro bende wacho daktari ni nyithindo bende nobedo introduce kata ne gibedo nitiere tam manitiyo godo e chenro ni seche mirwako ng'ate gimoro experimenting kata initiation. Thoth nyithindo nobedo initiated diere mag covid. Masani kane gin jogni 16, sani gin jogni 18 to gisedhi maging'iyogo. En joma mine kende, joma chuo kende koso en okata arus? Kaluwore gi grado en both genders, lakini yudo jogo ma men statistics gini malo mami, lakini mon kata gi madho kong'o duto. Gino ma timore apani kaluwore gi koro experience ma wan godo boy child kata nyathino ma yawuoyi, apani yudo ka nini mag gi ng'eny, pressure mar gi kod freedom mar gi ng'eny. Aeto bende gionge, ing'eni nyathi ma nyako iyudo ka kata kaponi yudo ich moro to ikidhi hospital kacha tiwacho ni koro timri nadi
we kiki madha ngowa ngama wuoyi en onge samo ibro miye moro ma daktari dhi kwere ni kama ai pressure mar gi be odwa bedo mang'eny matin moingo nikech gine ing'eni culturally the man is the provider. Ngama wuoyi emonego be ni provide ang'owa to mane kaka opidhwa to kende kaka wang'eyo ni onego be ni timre nadi. Koro yudo ka rawera otieko college kata otieko form 4 to ko qualify mondo dhi ang'owa mondo dhi e college ochako bedo gi pressure mar ni onego be ni koro chako familia mondo omanyo pesa konyo omanyo pesa and then king'iyo sani kaka piny chalo yudo tich no namba achiel ok en gino mayot ne ji mang'eny. University golo kata mbalariany mopogore opogore golo year in year out ibro yudo ka graduation ng'eny kabisa matimore. Aeto mbalariany be nodhi momedore numbers mag gi to dhano be timbre nade medore madhie university. Koro sama skunde gi ochiwo population mang'eny madwa compete for jobs maonge e market, iyudo ka macha okelo stress moro kuom ji matindo tindo kata jogo marawere. To sama absorption chako timre manyiso ni wan gi ji mang'eny ma idle sana. Idleness is one of the reasons achiel kuom reasons mamoko miyo kijende matindo tindo kata mana monego be osechako bedo productive e society donjo e timbe mag madho kong'o sana. Nikech iwuok e college in gi grade mari ise qualify lakini dhi apply jobs here and there onge job mitimri nade idok dala kacha chande jonyuol be koro ing'e ni ng'iyo ga nikech nitie gino maluongo ga ni black tax e Kenya kata mana e African countries ni nyathini asepuonje kochakre primary secondary odhi nyaka mbalariany onego be ni koro obendo manyo gimoro makonye to konyo nyaka okonyo nyaka jonyuol. Koro yudo ka macha bende mentality no bende duogo keto pressure moro ewi kuom rowere ma jonyuol onego be ni ng'iyo gik moko aina go kata mani wacho ni jonyuol onego kaka wawacho ni gimadho kong'eyo to nyathi neno cha moro onego be ni gi understand ni universities golo mang'eny to gin universities kende ntiere nyaka TVET institutions ma roll out ji job market mapile pile tiyudo ka jogi employers ok nyal accumulate jogi duto. Koro mentality kata mentality moro mantie ga ni nyathi onego be ni kisepuonje to yudo tich koro chako timbre nadi ochako konyo jonyuol. Onego be ni wabedo understanding gi jogo marowere nikech gino kelo pressure kuom gi mang'eny ahinya to iyudo ka ng'eny gi ok ging'eyo kaka ginyalo deal gi pressure no. Ng'eny gi system mar education mane wan godo kata mane wakale mang'eni oben no kale mar 844 ne puonjo ji sana ni idhi e school ipuonji bae to bang'e mondo iyud ang'owa iyud tich ibed employed tiyudo ka koro system no kaluwore gi employment beat that system mar education manyiso ni dhano nego be ni puonjo kaka ginyalo create employment for themselves mondo wawe wacho wach mer mentality mar ni awuok e mbalariany idhi ndika e tich nikech kama bedal notie to tije mantie Kenya ok nyal accommodate population marwa to gicha kelo pressure kuom jogo matindo tiyudo ka kanyo ema koro yudo ka ng'ato sama en gi time nemo matin chan nikech be koro onge gimotimo ng'eny gi be ing'e ni system ni be oketo gi mentality moro no konego be nodhi kata mana chako agriculture moro kata chako mana nini moro en odwa no miye mana ng'owa omiye tich to tijno kodagi biro to pressure cha donje aeto iyudo ka koro njaga emodonje omakre gi group ma kong'o ema koro mondo gidil gi yore makamago. Koro wayudo ka ni en diere mag covid jonyuol no initiate nyithindo negi initiate jogo matiere machiegni kod gi kind of pressure kuom rawere kachiel koda ole to mano kende expectation mar society ahinya ne nyithindo ma yawuoyi kopogore kod nyithindo ma nyiri to mano kende wayudo kacha bende ni seche ma nyithindo ma nyiri gi ma yawuoyi dongo ma nyiri thoro bedo modich joma yawuoyi to tiere kod thuolo mang'eny ma bende ginyalo godo timo gik mopogore opogore kata mane ot kacha chande iyudo ka rules moket ne nyako dwa pogore mawuoyi koro freedom no kelo shida nikech wuoyi dala kacha kosetieko class 8 to koro iwacho ni mano ng'ato motimre nade mano ng'ama odhi omany lakini nyako kata ni mbalariany idembe en penj laktar ko kalira Ramogi TV ngima en mwandu yiena mondo mi wakaw yweyo ka waduogo odhi nyisowa ni en to ang'o manokete e kong'o.
kapod in e school. Dobeda aole kachiel kod pressure mar family. Debe ni nitiere kod thuolo mang'eny. Debe ni nobedo initiated. Kata norwake kod jogo mantiere machiegni kode koso. Obiyo kikidhi mabor kata matin kidieny mar ariyo mar penj laktar. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan, bonyeza star 811 star 271 hash. Ikrina nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama kaneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Challenges mantiere biashara iyudo ka competition ni malo ma seche moko wauso price to price nikech iyudo ka kembe madongo monego dhiye manufacturing buduogo piny katimo ohala. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwando bodugo ir Daniel. Daniel ni chako madhokongo David of Daniel sorry. Ni chako madhokongo e high school. Yes. To ni madhe makoro itimo penj nyaka ka intiere oko. Ang'o mane timore kit ngimani? Ne wawachi ni ne intiere kod aole koso ne en pressure mar family koso ne intiere kod sama ng'eny makoro ni neno kaka inyalo tieko sa kata kaka inyalo nego sa ne en mana madhokongo koso ang'o mano ng'ama no initiate? Ang'o mano initiate? Okay, an kora, an nachako madhe nekech out of curiosity. Nadang'eyo ni kong'o ni timo ji nade. Nekech an ga curious, asetemo drugs mopogore opogore. Mondo atem ng'eyo kaka gitimo ji. Koro an nakawo kong'o no kenda, tabilo, kwanza ne nitiere uwe moro maniluongo ni Buda, mane wan go school, ji no nickname ni Buda. Nekech en ga ng'ama fani, e yore ne gik manotimo, to nomadho ga kong'o. Koro chieng' moro, noweka moro, tadhi akawo,
monda bila unge kaka gino timoji to kaka nago na madha matin ni tawinje kadu awinje maber denda manya kalweta itawachin kare gini timo mana ji maber kama to poka fwenyoga koro bang mano na kwaloga madhe matin tin koro chieng moro to napondo nadhi madhe oko to narumo gi wuoyi moro be mawasomo ge skul no kaimbo pondo koro kaka nwariwore to madho mang'eny mano dugo yudwa kanwa dhi kendo manyo nyiri moko e skul nasomo Rero Boys ema natime penj kwanza achako gi Rapogi nomiwaga suspension mondo dhi wam jonyuol to nokadhi wam jonyuol an kamano ka nawe Rapogi tadhi orere matike form 4 koro ka naromo gi wuoyi no to madho kong'o dhi nyaka skund nyiri ne wantiere nyaka gi nyiri moko be mane madho kong'o koro nodonje group koro group no nodugo madho kong'o moyudwa gi deputy koro mano miyo koro omiwa suspension ma in kaka nibile mokwongo ni tiwacho ni bas mae an kaka nabile mokwongo to wacho nabo madhiga matin maonge ng'ama mondo mi mor mani winjo nyaka lweteni lakini koro kaka naduga ng'iyo kuom madho kong'o koro morcha nodugo bedo replaced koro gi depression koro monda mor bang' madho kong'o koro akelo mana shida ma koro koko ema dana bedgo atimo gik moko ma yombe moko nego bed ni atimo kaka student mamane manomiyo atimo penj ka gi oko to apano bedo maber nayudo B+ apply KMTC ama ayudo course mar clinical medicine and surgery course no be kaka nachako in fact kata principal mane wantiere go by that time nonyisa niluongi ni Mr. Musuya Mr. Musuya nonyisa ni bana David in fact in a student ma very bright KMTC kaendi bana to shida ni en mana kong'o koro ne seche monyisi kamano ini paro ni seche ni koro kaka principal nyalo nyisa nade ni kong'o rach to embe to nitiere ji mang'eny mamadhe iye kama kata embe aparo ni omadho matin lakini koro en to bilo matin to kelne shida kaka koro kana madho to kelo na shida kaka shida mage ni timo gang'o seche ma isemadhe nikech mokwongo nokelo ni mor kato koro mor ni obedo replaced gi depression kachiel kod timo gik magalagala thothne ni timo ang'o David koro thothne kana madho kong'o to koro kata classes ward rounds koro kadhi koro abedo gi hangover ma seche ma koro ji dhi e classes anano ni seche gaol onego bed ni anindo koro seche ma nindo cha to ji somo nitiere gik moko be ma miss ma ji timo by that time naduga donje kong'o ma very deeply ma koro kata penj mar tieko final examination natimo be manakadho maber achaka adhi internship Busia koro kone ma koro nawuok oko odhi amadho kong'o achaka duogo makata kono makar tieko 1 year internship atieko 1 year and a half ma koro nochopo kama koro kama kar mondo onego bed nadhi e osiptal an kamadho kong'o tadhi mana e bases kuonde ma ji nitiere koro agone ji mbaka apuonjo ji weche mag daktari e bases mag kong'o koro ji ng'iyo winjo ni mi daktari bana makanyo mar 50 manochanga koro ma koro stage manachope koro mamji nickname manyaka ni Dr. Mawuoyo sana koro umeona Dr. Mawuoyo sana Dr. koro mano koro kisema de to kori wuoyo koro kasema de to koro wuoyo agone ji mbaka moko ne makata gi mok gi understand point mane ma jonyuoli nofwenyo ni madho kong'o David okay koro ng'eni kong'o kisefwenyo ni ichope risky stage inyafwenyo ni ichope risky stage kaluwore gi nitiere kaka obedo categorized into cage en manyiso ni itemo cut down first of all mean ni cut down itemo cut down on yourself itemo iwacho ni kong'o ni to tera maraj oningawe gininya masa moro iwe kata samoro 1 week samoro kata 2 weeks chieng' moro kendo kwanza chieng' miwe kong'o nigi jachien moro ma chieng' miwacho ni we chieng' no koko ng'ato yie ng'iewo ni kata mar siling 2,000 to chieng' miwacho ni ni kawuono tagombo kong'o kata ng'at mang'iyo ni onge koro kaka kifwenyo ni isechope cut down itemo ni cut down to tami mano koro ifwenyo ni nitie danger sign kasto nitiere en anger koro imbe iwang' gi gik moko mak kineno kata friends ni kuonde magisechope jok misomo go ji osechopo mbele tinin pod intie ni drag behind nikech kong'o cha koro ichwang' mano hanga ibedo gi hanga moro ma what's wrong with me let me try and ichwang' bende bede kasto koro ji mano koro ibedo guilty makata nitiere kuonde moko idwa kata nikadhi samoro kwanza kong'o nyalo wuondi kong'o en cunning baffling kendo en very powerful nitiere kata samoro manawachoga ni kase madho kong'o aloro kata simu nayudo tich moro Lolgorian Akidiva Hospital koro tijno jogo ne paka Dr. Kisiara agone daktari nero kamano nikech nomiya tich matiyo kode maber en mana ni koro madhona mar kong'o cha ema nomiyo koro nokonyal bet bet koda
lakini koro nochopo time makoro amadho kong'o tawacho ni awe alor simu kata kogona simu tabed mteja koro seche ma bocho koro iwacho ni level mane kecho asewuoke anga ni wantiere e cut down wadonje anga koro wane ji koro in gi guilt koro guilt ineno ni nitiere situations kuonde moko nego bed ni dhiye kisemadho kong'o kasto simbe moko be ineno ni ok onego bed ni imako kisemadho kong'o to bang' kiseche mimadhe amadha ni to gik mani pango ni kikitim ka emipo kitimo kwanza seche gemipo agochone daktari no anyise ni bana daktari pod idong gi pesa na moko meda pesa kasto kata koro ka hospital moko nego bed nadhiye kamer emapo kendo ka chopi seche go kamer makar thiedho jotuo ananyiso jotuo ni kakoro kata Yesu nolemone mana ji to chango umbe daku lema ubo chango to seche mawacho mano pagi pacha anakima kata kano nyisa natimo gino anawacho ni mano miriambo gilano kanyal timo koro denial ok ni kata deny ahinya as per se yani chiu blackout magik mitimo kako duogo nyisi tino kidhi yiene ni timo koro stage koro mar mano koro wasechope guilt wasechope guilt daktari one cage koro wasebedo cut down watire ka anga watire ka guilt koro en eye opener koro en stage moro michope makoro okinya operate mokimadho kong'o ineno ni kata mondo idhi ti ineno ni mondo kata katimo man operation moko matindo ineno ni nyaka ikwongi madh kong'o mondo koro kiyud that courage kwanza situations moko makata nga ji obiro hospital ajali otimore koro ineno ni afadhali situation ni ber ka chodo tot moro matin situation ni ber ka madho kong'o moro matin koro kinyal timo gik moko gi brevity kapok imadho kong'o koro oketi situation mar eye opener iluonge ni eye opener koro eye opener yani moya wang'i mondo koro ine gimoro to stage mar eye opener no ema koro biro gi medical defects moko ma odhi wacho mbele medical defects ogin magi complications medical defects mano samo wacho ni eye opener mano manyiso ni iyudo ka chako odiochiengi tek kapok imer koro ka in daktari inyalo kata bedo surgeon ok inyal donjo theater kapok itimri nadi kapok ibilo regardless or tich mitiyo cha en ni odiochieng gimokwongo midwaro ni sami chiew cha to iparo en ang'owa en kong'o to mano be mwawachoga ni substance use disorder stage kwang'iyo gi in 6 stages complications mabiro gi kong'o ng'eny health complications nitiere mago kaka kong'o ketho dendi iwinjo kowacho ni sama iwachone ni otimo gima kamae to tamore ok otamore ni en denial kata nang'o en owuon ok ong'eyo ni mago gik manotimre nadi manyiso ni sama notimo gigo consciousness he was not consciously doing these things manyiso en otimo okotim gi pache ongima ochalo ng'amo ok ngima lakini ongima koro sama ang' pache oduogo ka koro kong'o cha osewuok e brain makoro otulia chande kata reduce sama oduogo in himself cha to sama iwachonega ni mera bing'e ni timo gima kama ok ong'eyo dala kacha chande bende nitiere ng'at mamer mabiro manjao ji makata ji nigi sherehe moro kata ji nie liel to njawre mo layo mo tim ang'o to kiny kipachi wachone ni to ang'o ok otim gino kong'eyo mano emiwinjo stage makoro substance use disorder osechopo manyiso ni kong'o osechako kelo impairment e obwongo mari manyiso obiro ga gi gino mwaluongo ni delirious state you find yourself in a state of delirious kata delirium manyiso ni in gi confusion moro ma miyo you are not in touch with reality oking'e ni in kanye oking'e ni timang'o oking'e ni jok mani kagi to gin jok mobedo nadi emomiyo iyudo ka iwacho ga ni jakong'o njao budho you don't know what you are doing mano e gino ma David temoga wachonwa kanyo to complications mamoko be kapok watieke nino iyudo ka koro ichako bedo gi tuoche mopogore opogore pancreatitis iwinjo ka koro litgi ka endi yweyo cha bedo mashida duondi ok iwuo malong'o itemo wuoyo to weche miwacho ok timre nadi manyiso ni gicha osechako interfere gi vocal cords magi wacho ni kong'o attack nyaka chuny cardiovascular diseases ichako yudo mag chuny manyalo bedo gi blood pressure
nitie gigo mwaluongo ni alcoholic diabetes manyiso ni chako bedo gi tuoche mag sukari mikelo gang'owa gi kong'o. To gigi gin tuoche mang'eny. Ascites bende nitiere. Iyudo ka ng'ato iye opong' gi pi moro ma iyo kuot, inyalo gawe ka en miyo tiweno yach lakini onge ok oyach. En pi moro mokuodo it ng'ato ma miyo nikech tiyo marach gang'owa gi kong'o. Mano pi manyak dhi e osiptal to kaka nini tiyuani pino after every 2 weeks. To en gima kosemaki to koro onge ni thiedhe no bro timre nade. En management. Ibro ga dhi osiptal wiga 2 bang' wiga 2 ka 2 tidhi tigolo ni pino. Ochako duoga koro gima dwa wacho kaka David kaluwore gima David wacho no madwa nyiso oganda wa. Weyo kong'o tek moingo chake. Manyiso ni chako kong'o yot kabisa. Lakini the moment mise chake modonje dendi weye oyot kaka ne chake chal. Koro kaka wacho ni jonyuol kik nyis nyithindo kata kik tim timbe moko manyalo miyo nyithindo chako madho kong'o ni kama gintiere. Puonjuru nyithindu ni gik miluonga ni kong'o njaga gi chake ok en shida. Chake no ok en shida. Weye ema en ga shida. Chake to ng'ata nyalo chako madhe. Lakini kise chako madhe modonje dendi weye no ema bedo matek maingo kaka ni timre nade kaka ni chako tiyo kode. Puonj onego be ni timo. Ang'eyo ni wanyalo bedo gi section makoro wabro luon to en ang'o mnyalo tim mondo watimre nade. Apana bro wachno ka wachopo kanyo. Gin weche motegno sana. Kendo en ka puonj moko adwa no bai penj laktar ok adwa nago bai nyakora mugi ajwang kamora mora maintiere odiechieng ka seche gi nyalo yudi dala to ne penj laktar ka pono no bai wan ga kod chenro monwo mabende nyalo temo mondo mikik bai winje weche ma winje puonj ma wayudo odiechieng ma kawuono yena wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime gi kanyo. David no manyo kony kar kanye tuoche gi iwinjo ni moko gichaka kama to koro ok gibi we nyaka chieng idhi timo nang'o pono no ni se donje bende nyalo temo mondo michukri wuogi e koso kikisud kata matena. Fellow Kenyans, I come to you from the National Council of Churches of Kenya with a program that ensures that less fortunate children who did their last KCPE and are still at home secure their position in education institutions. When you send the word Elimu to 29888, you will secure education opportunity and sponsor a child, and this will make an impact. Ninja the Entertainer. Nonga DJ Smollett le principale la rumba. Nekoro mwenye wangu wacho ni tudri kodwa chengeso kwa kelo ni chendro martie dead. Chakra safaga chia nyakasa achiel odhiambo. Kuma kelo ni tongo bedo pin motivo. To ye kanye bak mjangolo mar Juma. Nekoro mwenye wangu kumotivo madino system. Kumotivo za ikona ganaga. Kumotivo Joski Kiambukute. See you there. Akwayo sirikal mamalo kaachiel gi sirikal mar counties across Kenya. Pime uru wach gi dakteche. Chenro mag thieth ne orochore moko kuom kuonde thieth mag piny owacho bang' lakteche ng'anyo ka kuonde mamoko to thieth ne odhi nyime.
Nonro dhi nyime bang' ka jopiny ne onego bila mandori e kinde apedha ma kong'o e alwora mar chiro ma oyude mani Rarieda, Siaya. Mafuta nikikonego beni reduce gi 7 bob, 9 bob. Mafuta onego beni reduce makata kaber. To mafuta onego kelnwa kata nyaka 150. En fuong'ruok ne jo Kenya bang' EPRA lando ni nengo mauta olwar kendo e dwe ni. Ni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny makoro in bende igoye kodwa mbaka paintere kod penjo mora mora madiher penjo David kata Dr. Levi to gitiere studio ka mondo mi penji mondo mwayud kaka wakonyore kane pok wadhi e Dr. Levi no wacho kacha ni chake yot kendo ngata nyalo chake saa saya lweny koro dhi bedo weye David no wacho kacha ni ochal jachien moro ma seche ma ionge kod seche ma ok idwar madhe seche go kok yudo jok manyiewe to seche midwa madhe kata ngat manyiewe ni seche go unge tenene dwa mana ni koro pangi oluore kodi to gikone toke thungi mani mok ber David ni manyo konyi gi point mane isedhi KMTC daktari niluongi ni daktari mawuoyo sana daktari mawuoyo sana ni manyo kony ka onochopo okang' mane to ng'ama koro nokonyi an kan koro nosechopo stage ma kana yudo tich time mora ma yudo payment to adonje kong' ahinya ma koro madhe mang'eny ma koro mona kata kendo dok e tich koro mano ne miyo kama atiyo karibu 2 months taweyo kwanza natiyo hospital moro maduong' Migori miluongo no Ombo hospital aparo ni ng'eye koro Ombo hospital nondika tich kendo ji no trust kendo kana tiyo maber koro nitiere chieng' moro ma ogona simu mondo adhi e tich ana paro ni seche gan maber kare kong'o kare level na mar kong'o ni malo e remo sechego koro an kaka dhi office to abete office ng'at man ndiko ne ma prescribe ne yath mokwongo nyisa ni bana daktari ikonya lakini imer bana man ka more relax koro ana donje room ma injection room koro jatuo manyisa koro kamichwe ji sindane madhi abet kanyo ni ayueyo matin ni mondo ayud teko mondo achaka dogo mondo miaka simu David aduogo iri hello penj laktar Awinji. Machiegni penj laktar? Hello penj laktar. Wawinji machiegni? Mosna Devonea. Erokamano Dev. Yes, I. Ma Abuya. Okay. Daddy Abuya. Daddy Abuya, awinji mapoa. Erokamano, I'm happy. So I'm also happy. It's been a long journey. Yeah, it has been a long journey. But now we're the victor. Meant each and every one of us. I'm strong. I'm very happy. Thank you. Yeah. We encourage one another to go that through Kamisa Borba. Sasa Rokamano ba. Rokamano. Asante sana. Iwacho ni luonge ni nga? Iluonge ni Daddy Abuya. Oh, nitie kaka ung'eru? Wang'ere gi omkocha. Ung'ere. Erokamano ahinya. Ponono nitiere kod penjo mora mora ne David kachiel kod daktari marwa. Bed thuolo. Iwinjo ka Abuya bende mor mokalo nikech oneno ka David dhi maber. Daktari, ka ochopo kama koro ng'ato dware kony, itimo nang'o nikech nitiere kacha kod cage mabedo ting'o gik mang'eny mopogore cut down, anger, guilt, eye opener. Mok inyal timo gimoro amora kapok ibilo. To ka koro ema koro graph chako dhi piny, ema tuoche ka chako donjo, tuoche mag pressure, tuoche mag adundo kod mago duto te chako donjo. Ne pod nitiere ka David, ni yudo kony kon mane? Okay, kaka na yudo kony, kaka be wawuoch mana program mar penj laktar kaindi, na sik Dr. Juma, Dr. Juma notera through a program at one tiregi institution mailungo ni Amrek. Koro Amrek kanye en mental. Iye na mondo miaka usimu David. Yes. Yeah. Hello penj laktar? Hello? Hello? Machiegni penj laktar? Hello? Wawinji? Penj laktar. Asetemo mondo awe kong'o to tama kia daktari di advice anadi. Intiere kanye? Ano Yugis. Ino Yugis. Isema ni kuom thuolo marom nade? Isema ni marom nade? 2 years. 2 years, Erokamano ahinya daktari dhi duoki sani. Osetemo weyo to otame higni 2 komadhe. Okaw namba, samang wawacho namba cha. Ondik piny ogochno nikech
weyo kong'o ken gimi wacho ni tim kama ibro yudo kiweye nyaka idhi e process mar thieth mantiere moket kanyo to thiethno ok en thieth mar rumo ok en gir ndalo 3-4-5 en gino makao time to wawacho ga ni recovery is a lifetime process in a day at a time in a day at a time manyiso ni wabro makre kodi wabro wuotho kanyakla to wabro neno kuonde mwanyalo konyo gino mwanyalo timo to bende wamedo gi lemo walamo Nyasaye bende mondo konyi to waneno kaka wadhi mbele kodi kama daktari okaw simu daktari katukora dwani mondo mi inyiswa adier bende nitiere ga ng'at ma nosedonje kong'o matut kaka koro David nodonje cha ma oweyo kata kokale process no kata kokale process no moweyo chuth kapok iduoka ina mondo mi akaw simu okay hello penj laktar hello machiegni awuoyo gi okawinje maler okang'eyo kiwinje daktari okwawinje maler ahinya kong'o nitiere jok madonje maweyo kabisa abro wacho ni wach moro nopuonja kane an e mbalariany Profesa Mburugu nowacho ni nitiere gik moko ariyo mathiedho kong'o mokwongo ibie thieth otimni rehabilitation ibed reintegrated in society aitine kaka kori I pick up from there no there are only two ways kimana yoradi ariyo nen lecturer mane puonja psychology of drugs and substance abuse mana no wacho ni spiritual intervention ini wuon chieng moro gimoro timre ni kama imere no ai ti wuok idhi go chongi pinye kanisa tilemo tichung kanyo teka kiweyo tiwacho ni Nyasaye to ok ni mama u kata wadu more munyisi ni bana wadhi e kanisa idhi de mane mondo otim nango koro jogo mawe kong'o nitiere to kata kinyo statistics nitie jogo mowe kong'o moko kale rehabilitation lakini kaluwore gi koro complications mabende yena kawisi hello penj laktar hello yes ru machiegni atimo mos awito jawinjo wano ni wacho kacha kaluwore gi complications kaluwore gi complications mabe kong'o biro godo iyudo ka statistics mantie wacho ga ni gino mamiyo ji doke kong'o ahinya en ni ji ok deal ga gi root causes mano miyo gimetho kong'o nitie gima kelo kong'o sami yudo ka David wacho ni en gi curiosity initiation ne wacho ni ng'ato nyalo initiate nikech en curious tiyudo ka David odwa mana no bila en curious lakini e anyuola ne kacha chande to ne nitiere genes mag ang'owa mag kong'o wuon gi maybe ne tiyo gi kong'o kata kwargi kata min gi ne madho kong'o kani kode kotime nade kani gi ich mare curiosity and according to him curiosity emano miyo ochako lakini genetically ne en predisposed to kong'o kapok nonyuole kata inge kamano koro sama curiosity chande odhi mi ibile to yudo ka genetically to in predisposed to this kong'o chances magi ni weyo kong'o ni biro bet matek kuomi kata ni ibiro bedo addicted mapiyo piyo mopogre gi ng'at mokende genetically predisposed cha ni malo koro mane kuma koro thieth bedo onje gande nikech thieth to nyaka wang'i history mari wabro kawo history mari wang'i to kong'o ni be oringe anyuola mari kong'o ni imadhe nikech depression koso imadhe nikech trauma moro manotimi ka in nyathi matin koro yudo ka those causes kidil god those causes kiyudo ka ng'ato nene gi trauma moro manotime nitie jogo ma be nobedo abused kata ng'at mamiyo manobedo raped gi watne moro to gino osebedo katimre nade chame koro yudo ka mago some of the root causes ma miyo ji donje kong'o kaka gidonje kwadil gi mago to gi support system momi ji kaka David ka koro wamiye support mawako lwete mowuok sama koro wasetieko thieth cha tumanyo yo minyalo reintegrate go this boy back into the society iwinjo siptende duto mosetie manyiso ni en ng'at ma tije ber yena kaw simu moro ka twagni nenore ni ok dhi rumo sani hello penj laktar yes hello I'm Tony machiegni Tony ada penjo daktari ni to jok man on ARVs jok ma tiyo gi yedhe mag ARVs aneno kinyiso gi gan giwe kong'o to koro moko bedo addicted ma koro ok nyalo we kong'o koro jogo to onyalo wacho ni nyalo konygi nade then another thing ma kendo dwa penje nitie ng'at ma noamua mowe kong'o kende
to noko last ne otho very soon. Koro kang'eyo nang'o matimore kod mar adek bende ang'o miyo gek gogi ga koteri ga hospital. Sama koro ithiedho gi makoro ok onyal nwang'o kong'o mondo tiga aneno ka gek gogi ga serious. Openjo penjo adek tabro duoke ka adek motegno adwa ni duoke nikech sane no karingo matek tadwa ni duoke maber. Abro duoke piyo piyo aito bro duoko mar gik now. Mokuongo openjo ni ng'ato nowe kong'o kende to notho mapiyo piyo noko last. Mokuongo kong'o no wacho ni en tuo o affect dendi sami we kong'o abrupt maonge management. Nitie medical thieth mar kong'o en gi stages mage. Immediately kibedo admitted chande nitie gino mwatimoni miluongo ni detox. Kata yedhe mami mondo mi kick effects mag kong'o mag withdrawals ka negi. Withdrawals nyalo nego ng'ato. In fact, yedhe mamero ji duto mitiyo godo, kong'o ema nigi namba mamalo kata tamalo mamalo mar nego ng'ato koweyo ka onge gimomiye manyalo konye mondo kick withdrawal symptoms ka otime nadi oyudi. Withdrawal symptoms gin gik moko ka ng'ato komadho kong'o to winjo kotetni, dende tuo, ochwero luya mang'eny, ok onyal nindo, owinjo ka wiye bare, iye kae, onyalo diewo. Mago duto gin symptoms ma ka ng'ato we kong'o abrupt, ng'ato ma kong'o oseng'iye dende. Mago gigo manyalo goyi, tuoche manyalo goyi abrupt symptoms goeko. Koro mondo mi wa manage symptoms ka emomiyo wawacho ga ni teruru ng'ato e thieth. Emomiyo waluongo ga rehabilitation ni treatment. Mondo the first phase en ni mondo waketi mondo kik thon oyudi. Wa protecti gi detox, gino mwaluongo ni detox. Penjo mar ariyo no penjo ni nang'o ma tie penjo mar ariyo mo penjo kapok wacho giko chan tie moro mo wacho. No wacho kacha ni ang'o momiyo thothne gi tho piyo kaito weche jogo mantiere kod yedhe mag ARVs kata jogo matiyo kod yedhe mag ARVs. ARVs kod yedhe mamoko nitie interaction mar yath gi kong'o. Aito yath mwamwonyo bende bedo metabolized. Iwinjo ko wacho ni donje liver. Yath bedo metabolized e liver. Koro sami manyo imwonyo ARVs to ARVs ngeni mwamwonyo pile pile. Liver ni chande onego beni nini yadhno endo. Ichaki keto kong'o manyiso ni overwork liver within a very short period of time ibiro chako bedo gi effects mag ang'owa. Liver dhi chwado nikech i overwork your liver. Mano is one thing. Koro wacha ne wach gek no ero aito kintie giminyalo medo kanyo kaka clinical officer bende. Koro gek ng'enyne obiro ga nikech koro chemical imbalance. Koro no seche mimadho kong'o dendi duog ng'iyo gi kong'o nikech kong'o bende gi chemicals moko e iye. Koro seche ma dendi ong'iyo gi kong'o ahinya to seche miweye immediately koro imbalance mag chemicals e dendi ema koro miyo koro chemicals machalo kaka mineral salts machalo kaka calcium bende gi carbon bedo imbalance. Koro seche ma imbalance nitiere ema koro giek biro nikech set up from the brain. Giek chako gi brain ni nikech imbalance mag chemicals. Koro seche mibudho mokiwe seche miwe kong'o immediately giek cha nyaka goyi. Kasto koro kendo mopogore gima nitie gima pok wawacho kendo about kong'o ma aneno ka daktari dhi wilgo. Kong'o mopogore kata gi tuoche mawacho mag pancreas gi diabetes kata gi liver kende. Kong'o kelo kendo tuoche moko kaka gynecomastia kuom ng'ama dichuo. Iyudo ni gynecomastia en gimoro matimore dendi ma koro iyudo ni ibedo machwe mibedo kata gi man boobs moko ibedo ng'ama dichuo lakini ibedo gi features moko mag ng'ama dhako. Koro ibedo impotent. In gi thuno koro fats mondo bed shaped obed kata deposited e chest ni iyudo ka koro ibedo gi hips kaka ng'ama dhako. Koro miyo kata nyuol dok chien kuom ng'ama dichuo ma infertility koro donje. Yeah. David, erokamano ahinya ne wawinjore kacha ni en a day at a time, tiende ni en wuoth ma ok rum sani to en a day at a time. To wami tich mondo bi ibedi chaki kony jomoko mane iwe chien. Ka daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye. Kapok inyiso wa David wachni mogik minyalo wewa godo en ni. Okay, wachna mogik manyalo wacho en ni ago erokamano ne jonyuol na mose suffer koda nyaka situation machope gi MCA wa Samuel O'Brien ma ward mar Kakra ward osebedo sichung koda nikech nitiere nyaka time manosena naka mer mobiro nyaka dalawa mowuoyo gi jonyuol ma embe nosetemo konya mondo ayud konyruok awera gi weche mag kong'o. Koro kendo adetero mondo anyis jotelo kaka government as a role kata Gachagua deputy president adwani mondo anyise ni shida mar kong'o ken mana mar Mount Kenya kende to ken gimidhine gi bundni gi polise ni mondo fight scandal mar kong'o piny. To en gimipuonjo ji nikech en mental illness. Koro en gimonego bed ni ilero ne ji tipuonjo gi tithiedho ji mondo korka society ber kithiedho the source moloyo thiedho the symptom. Nikech symptom kosebedo kithiedho symptom kende to shida ma pod kelo symptom cha pod bobedo. Koro ber ka
ithiedho ji from the root cause of the problem. Tok gi bunde. Yeah, tok gi bunde Ogi police. Ogi police. Erokamano ahinya David. Yeah. Daktari, ka ng'ato dwa tudore kodi. Go namba mar office 07 4 5 6 7 7 1 5 6 07 456 77 156. Namba moro minyalo goyo en 07 5 8 8 1 0 5 8 07 588 10 232 07 588 10 232. Mago ne biri makigoyo ibro yuda godo kendo ibro yudo kata jogo manie office ma nyalo miyo wakony ng'ati ka in godo. Mane tich mwatiyo konyo jogo mane ji tuoche machalo kamago. Erokamano ahinya. Ageno ni puonjori jahera mar penj laktar, iwinjo kacha ni ng'ata nyalo donjo e kong'o sa asaya kapok ichako to kik ichaki. Kapo nono ni sechako midonje many kony nitiere ka iluonga ni Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu oriti masani.